kata mar riwo oganda kata mar weyo ma en okong'ini en tribal. Jakom party ne mineno ni endi kata king'iyo ombulu manyicho go ni endi jakom nyicho yudo 1.2 million kura mowuok central kuma Gachagua pani enegi following moingo jakom. Koro miyo an Gachagua kama wuoye wach jakom kaya mbaka ja Gachagua. Mano gima temo nyisi. E yo mayom ni kama wache wach jakom Raila Amolo Odinga gi mbaka ma jakom gi plan ma jakom nigo in future. Gik ma jakom neno gi paro ma jakom nigo Gachagua ok nobedgo. Ok kata nonge go sani ok nobedgo ndalo mabiro. Koro okada go mbaka no endo nikech samoro siasa nyalo lokore mbele kuno endo ma Nyasaye mong'eyo lakini gi sani to mbaka mwagoyo en mag statesmen machalo ka jakom manyalo miyo stability moro bedi mondo mi sirikal oriemb tich e yo makare mondo sha otine jopiny. Wach mar housing ni ochope wane e kor gwengwa moko bende udi moko bo gere wacho ni yawa wambe udi moko gere e kor gwengwa ma Ramunde ma Masiro ma Nyatike ma Rarieda wane ni kuonde go eko bende udi moko bodonje mag sirikand ni endi nderni moko odonje nikech mbadi ne ntiere kore omenda e treasury ong'iyo maber ni koro wambo watemo ni budget go kodonje kor gwenge go eko to budget